karaka Kenya lo paro ote no ma odonjo kanyo mokwongo penjna mjumbe ni gin gik ni ogik nade makoro MPs ema koro kao contract mag gedo madongo mantiere kar kanyo mano ote achiel mantiere kar kanyo machielo ang'eni ang'wal thuolo maneno gi yamo kanyo oseketgi achiel kachiel kanyo. Okay, adwana wach kama endi. Ok apar ni jopiny ok anya wacho ni jopiny kia gima timore. Asebet ka ane siasa ni ndalo mang'eny japiny en ng'ama riek kabisa. Ng'ama ineno moko dhi sikul kata masombe nochot gi kumoro tineno kodaka daka kanyo timo gigene. An jogo kawuoyo kata ahero ga chiko ga ita kabisa. Jopiny ong'e gima timore. Jidwa ing'eni gik ma ji wacho e CDF gi magi gik machon ok gin gik masani. Ok en CDF masani. Emomiyo na achako kawacho niya wawuoye mane. Adwa nyisi an onge campaign matimo gi Pes CDF. Kane pok abedo mjumbe nadi Sindo Girls atima rambe wang'iewo bas. Adhi Tonga Boys ang'iewo negi bas matero negi. Koka juoga tima rambe gi Ahmed Nasir wachulo go bas. Adhi God Bura watima rambe mang'iewo bas. Bases kata mang'iewo e constituency jopiny ema nonyisa sama watimo campaign ibikel nwa bas. Nyaka wa accept ka representation en ang'o. Ing'eni ji nyaka wa understand ni to sami wacho ni ng'ato is a representative. Representation en ang'o. Representation en ni idhi bedo gi jopiny to gipimoni gik ma gidwaro. Kinyasaga school Nyabomo wadwaro 2 classrooms. Wan wadwaro kidhi kumachielo wan wadwaro kama. Sani kaka josindo mixed dwaro bas. Gisebet ka giwacho kabisa. Jo Nyadenda dwaro bas. Jo Banga dwaro bas. Yes? As their representative, abro dhi CDF kanyo, abro nyiso gi ni skunde gi dwaro buses. That is my job. To sama gitimo public participation, jakom mar CDF mar Wachango wuotho gamna gi ji, pok ni nena e bura ma gidhi time public participation. Nyisa achiel kata. Okati gidhi kend gi DC, ang nyaka kaka representative nyaka dhi abed piny ang'eni report mane ma jopiny owachang'o. Okadhiye maseche moko giwacho na wena chango constituency maran joma kia iwacho gima kamano. Wan CDF kata nigo na kura kata nokigo na kura maendeleo biro kama intie iyudo basari mari. Iyudo ka ng'ato dhi thiane e chiro ni ngendi ato no kagocho ne Caroli lakini basari to na ayudo nikech okia. Iwinjo. Koro anyiso ji ni weuru mako ne mirima ubro puonjore. Mbunge sani kisomo I challenge anybody. Som NGD CDF ma 2023 nyisa ni role mbunge mane mondike iye kanyo. Manu bunge nyakati. Koro wawuoye gik machon. Wabunge matimo contract mag CDF mano mbunge mofuwo. Contract classroom en 1.1 million to 1.4 million. Lure gi got kata yore kata distance kuma kware nitie. Koro mando contract mane midhi kaw kanyo kaka mbunge. One Suba South no waketo very clear contracts itimo gi jopiny. Yes. Gimora mamwatimo Suba ma ok wanyal timo en kaka mnyo wang'iewo mtok constituency. Onge gi ng'ama loso mtokni Suba. Manufacturer kata fabricator. Koro mago nywadhi wakaw from Toyota. To gero classroom igero gi jopiny. Kendo asenyiso gi vijana losuru kembe, mine losuru kembe. Ng'ane timuru ka kidhi majority of our projects itimo gi loko kata yiedhi manyo wageto mag security, national security. Mheshimiwa, bende nitie thuolo mwadhi neno jasiasa mora mora kata kopogore gi Suba South Kamitelo negie. Kwa neno ka sikul mora chawach ni Nyabera. Chawach ni kanyo Tonga Boys. Yes. Classroom moro kanyo ger. To dike kanyo ni funded gi NGCDF Suba South. Under the patronage. Mara Honorable Caroli Omondi. Yes. Kamentiere karka. Gigi ok mon gi mane classroom kende. Imuono gi nyaka geche e buses monyiewo gi kama gintie. To kochopo kinde ma itimo campaign wacho ni nakelo bas nuneno koso no kuneno na loso classroom dono kata nyinga ntie kakacha. Ere kaka jodbura nyalo detach themselves kata giwuogi e chenro ni duto ma ok ti kod chenro molos kod pes jopiny mar NGCDF kaka tool mar siasa yiero mabiro nikech kanyo de wachi kata yiero mabiro ni ero Tonga Boys noyudo bas
Machana timo ni gera. Nyabera gas nyocha CDF ong'iewo. Koro ka CDF onyo Nyabera gas. Yes. Kapo nono yiero dhi chopo 2027. So wach ni Nyabera gas dona miyo baska nyithiru dong somo ka. Tula bila nikich kitiko dok no cham pesa cha. Pesa to tigo do nyiewo bas. Ji oneno. Dipo ni mae kama ntiere pogruok e kind jopiny kod pesa ma jopiny wacho niero. Kata kidhi Kenyatta International Conference Center. Kora dwa pimo ni story makanya mondo I understand gini. KICC ne office KANU, ne lop KANU. Actually, kama police nitie vigilance house ne mar KANU. Koro Tomboya ne dwa gero office headquarters mar KANU. Koro giwilo. Odwek vigilance kucho to giduogo koni. Pesa mano chako gero KICC kama ne jo KANU bro rome nen private pesa. To kane pesa ochot, sirikal wacho ni gikawe nikech World Bank ne dhi timo meetings ka. Koro sirikal ema notieke. To Pes KANU ing'eni ema ochako gere private money. Kae to koro sirikal otieke, kidhi kacha iyudo kondik maduong' ni Jomo Kenyatta ema noyawe. En od Jomo Kenyatta. KICC cha. No Jomo Kenyatta. Ntiere. No kotiyo kode campaign. Kaka sani dhitigi wach mar school. No wacho niya wakelo international meetings. The first one outside Western New York. Not in 1972, not in Kenya ka. KICC KANU. To kano chak gere to nen giri jo KANU. Gimatemo explain ni nitiere role ma politician timo ma ceremonial. Gimatemo nyisi. Ka CDF ong'iewo school buses. Mbunge dhi launch gi kaka ceremonial. To kama mbunge en ng'ama kothe rach, ng'ama pache rach, to dhi obedo dalane, to nyiso jopiny ni kidwaro basari to nyaka ibi dalana. To penjo keto joma vet ji kanyo ni ng'ani be nogonwa kura ni ok miyi. Magi gik mane timore suba chon. To kendo timore constituencies moko. To sani gigo onge. Koro luwore gi kit mbunge. Kama mbunge en ng'ama pacha gweng', to biro biro gi gik machalo kamano. Ka in jatelo monge gimomiyo in e telo. CDF onge gimilawri gi ji. Ini make sure ni okay, sami itimo campaign kata sami dhi twak gi ji onyisi ni chogore piny kaka sa emergency. Yes, nyocha ayamo omuko kumoro Kikubi Girls, yamo nyocha omuko udi moko. Ntie kuonde ma kidhie nyocha chopi ogore piny. An dongane ma gigona simu kaka mbunge gi. Dongambi nyaka many CDF chairman. Many clerk of works. Many CDF manager. Nyis gini school makama. Ogona sime di uru ne. Gitim assessment kendi. Project mag CDF. Onge ng'ato manya wuondi ni ji kies mitimo tiye. Nikech nitie clerk of works, nitie quotation miloso gi Ministry of Public Works. Erokamano. Nitie ote madonjo ma onego akaw kachen kod kaparo moko mantiere karka. Penjo ni duoke yo machal nade. NGCDF deponi ene manya bedo notice ni MP's re-election fund. Kata omenda ma itiyo godo mondo midoge pesa. Iwinjo Ramet. Omenda ni kore lach. Nitiere wabunge mose misuse gini. Nitiere wabunge ma chon, system ma chon. Ng'ato ni yudo ni jaode matimo contract. Jomoko ni yudo ni oketo osiepene moko. Kata ng'ata momi contract chodo ni gimoro. Mano en mbunge ma kotherach. Iwinjo. Mano mbunge ma ng'ama kiterach. CDF aningena nyisi kaka adil gi mara. Mag jomoko kadwa wuoya ndesi kelo na case mi ng'ani ochamo gima kama ng'ani otimo gima kama. CDF onge gima konyo japiny malo CDF ni. To CDF be ok owinjore ter ni counties. Counties nigi pesa. Actually adwa kelo chike bunge ni county be obed managed kaka CDF bedo managed. Andinge gimomiyo adwa ni watim ni kaka ineno Suba dhi yudo 170 million. To 5% in emergency. To 5% in administration. Wadwa ni pesa madhi e county. Wadwa loko chik. Kaka Homa Bay waidango 8-9 billion. 8-9 billion. 15% ema dhi administration. 5% emergency, 20%. 80% wadwa no dhi e projects ma specific kaka ma CDF.